Kamano bende kapod wantiere weche mag kedo ne ratiro mar oganda ne riwruoge mag oganda makedo kod lwenje mag kit chweche kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho kony e ting'o malo nueng'o mag oganda to ahinya joma mine kaka yo mar tieko lwenje mag kit chwech e udi kaachiel kod kata nek mar mine. Giwacho ni thoth lwenje mag kit chweche kaunti ma Migori otudore kod dok piny mar nueng'o karachan. Jojuma nigi lerno. E kinde ma ndalo 16 mar kedo lwenjego mag kit chwech ma bende rumo kawuono, kindeno ma apisasgo mag piny owacho kod wego moko mago mag piny owacho osebiro ka jiwo okenge mag kedo kod lwenjego mag kit chwech dok piny mar nueng'o kata chan e kind oganda oyudre kaka achiel kuom gigo eko ma osekelo medruok mag lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Joken lwenjego mag kit chwech wacho ni lwenje mag kit chwech bende pod medore e alwora mar Nam Lolwe ka bende ise oganda ma pod tieko moko kuom kesesgo e buchego mag anyuola. Doho magwa kod migepe mag sirikal ni kod lony kendo osebedo katimo matek mondo kesesgi orum. Wamedo mana kwayo ji duto, jopiny duto ni ka oluongi mondo ibed witness e kes to kik iluor. Apisa maduong' e migano mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngeroso Odhiambo wach ni terruok ma iwilo kod rech e kind moko kuom mine matimo hand rech kod jolupo bende ong'ere kaka joboya pod nitie malo e dho wedhe kaunti ma Migori kendo kaka piny owacho gikedo kod mae. Joma mine donje magi nikech yuto mapiny. To nyaka ne wadonje county government ma Migori, wasetemo mondo waket mine grube mondo wamigi pesa matin ma ginyalo chako godo ohala. Celestina Akoth matero ma ong'ere kaka Usalama Women and Girls makedo ne ratirogo mag mine kaachiel kod nyiri wach ni chan osemiyo mine kaachiel kod nyiri mathoth ma odak alwora mar Nam Lolwe yudore e lwenjego mag kit chwech. Koriwore ni yuto betin, nyithindo be odhi sikul to moko boduogo we sikul koro gin e boda, customer be onge. Kori yudo ka poverty no en achiel kuom gigo makelo weche mar ni ng'ato dwa dhi timo chode e koyud pesa. Owacho ni kaka riwruok gisetemo keto mine gube mopogore opogore kendo konyo gi ting'o malo wechegi mag nueng'o kaka yo mar duoko piny ageta mayudogi ma oting'o lwenje mag kit chwech kata landruok mag kutego mag ayaki. Mawa mama gieki uso kae, ginyalo yudo pesa gi, ginyalo nyiewo chiemo, ginyalo pidho nyithindgi gitere skul ka ok gibedo e chwanyruok mar nyaka iriwri gi dichuo e ko konyi gi rech to e kiyud pesa. Chun ng'ato ni mondo nyaka ibed kod ng'eyo mar ringruok ni kore kimiye kony. Konyi nyalo miyo ng'ato ma ok idonje gik machalo kamano. Jogo makita togo mag oganda e kaunti ma Migori bende ne oywago medruok mag nek mag joma mine e pacho kae ma oting'o kaunti ma Migori. Bed ni ng'ato ka ng'ato momi chik mar rito oganda kaka rights mag human mondo timre nade owachnwa ni en ang'o monya timo kata monyalo keto kata ang'o moketo manyalo geng'o thogegi mantiere Kenya wakasani kaachiel gi Migori County. Amine isandowa inegowa itimonwa timbe ma ok oromo. Koro wahinyore mang'eny to onge sirikal ma mondo kawnwa okang' mondo konywa. We demand an increase in the allocation of funds and personnel to the State Department of Gender and support the monitoring of Government of Kenya's violence against women and girls and commitments to the development of prevention of violence against women and girls and intimate partner violence going forward. Ka otele kod direct maruogno mar Faraja Women Initiative Diana Ross giwacho ni jotend arita kwe osenyiso nyau e kedo kod nek mag joma mine. Wantiere gi kes motimore 3 days ago, otimre Awendo, iluongo ni Maureen Mbaja. Maureen Mbaja no yud kotho kokwanye oko. Thone onge ng'ama ong'eyo kendo thone wase report to ng'ama miwa ler gima notimore kata ng'ama nyiswa kaka nyalo yudo justice onge nyaka odiochieng' ma kawuono. Tend arita kwe kaunti ma Migori wacho ni pod gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod tho mar miyono. Jojuma, Ramogi TV, Migori.